176 nokwal. Mama Grace Onyango ibiro ik tarik 31 dwe mar adek higani e dalane mantiere Game County ma Siaya. Mainote mogol kod kamiti mochung'ne chano lien mosenindo Grace Onyango. Ngire Israel Otieno ma en jakom mar kamitino wacho ni gisechano chenro mathoth mabiro timore motelo ne ik mare. Ringre Mama Grace mantiere kar kano ringre mar od thieth ma Aga Khan Kisumu ibiro gol tarik 29 mar dwe ni ne alam mabiro timore e kanisa ma St. Stephen's mantiere Milimani Kisumu. Oganda bende biro yudo thuolo mar neno ringre Mama Grace chieng'no e alap ma Jaramogi Oginga Odinga. Wachano ni tarik 29 dweni nogol ringre osiptal ma Aga Khan kwa wuok kanyo nwachik Old St. Stephen's Cathedral mani Milimani kuma nolemne. Bang' mano wanakal kod ringre Grace Onyango Social Center ma ni town kapok wadhi e Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground kuma jopiny nyalo nene ringre, to bende jomoko bende nochiw tributes, nochiw ywakgi kuom lal mar mama e pauno tarik 29. Odhiambo mar tarik 29 mama nokel ode ma Kisumo ma nobedie nyaka kine onyango tayo wuok kodhi Game. Kwa chopo Game nwadhi e kanisa manyapiedho kuma nolemne. Bang' lemone nwatere dalane Sidende Village. Bang' mano tarik 30 koro ae tarik 31 ema nolorie ringre.